Machegni nyakoromo ke juang wasiduogo ka TWAK mar mbaka romo TWAK mabende wada mana loso kodi ka wago kodi mbaka ni nyaka sani chal mar wach osechopo kanye mbaka romo ka wami thuolo mondo mi wakoni gigo machiegni kod dhod chunyi maiye mago tingo wechego mag somo mag telo kod mago bende mag siasa to dicho makawuono wadani warangane wechego mago mag telo kata mago wechego mag somo nyakoromo ke juang ka wago tarubin e skunde mopogore opogore nyaka sani yuak nitie to yuak mag jopuonjegi gin mage mago moko kuom gigo madabedo kata kwarango nyakoromo ke juang ni nyaka sani omenda maromo kacha bilion 24 bilion bilion 24 ne ochiw kendo mago ne ochiw kanyo ne jotelo mago mag sikunde mopogore opogore kamano bende omenda ma migawo mar somo ne ochiwo ne sikunde mondo mi okonygi e kinde makoro yuak bende ne nitiere ni omenda pok ochwal ne sikunde thuolo moro malach nyakoromo juang nyaka sani ka onego bed ni chwal ne kacha bilion 28 tiende nang'o ka ntiere kod isa nyakoromo juang wana mondo mi aketni gigi e rapim moro e yo makare nukinyi makawuono into ineno gi e yo machalo nade ka wantiere kodi ka achiel kachiel wakone akona ni kwan mag gigi duto gichalo nade jopuonjre kachiel koda kwan mag sikunde ma opogore opogore chalo nade nyakoromo juang wane ane kar ka nyakoromo juang magi pok mag omenda e sikunde e pok mag omenda e sikunde nyakoromo juang mana kaka sekoni kwan duto mago mag omenda mosechiw romo bilion 24 kama e kako pogi e sikunde mopogore opogore sikunde sekondar emoyudo kwan mamalo ka gin kata koda shillings bilion 15 mano nukta auchiel kama chielo sikunde mag primary magi bende ntiere kar kanyo ka yudo ka sikunde primary no yudo omenda maromo bilion 4.6 nyakoromo ke juang sikunde mag JSS kata junior secondary oyudo omenda maromo bilion 3.8 omenda go duto chopo kacha bilion 24 chal mar wach en mane kama e omenda makoro sikunde ogol omenda mogol mondo ochope sikunde mago omenda mosegol nyaka sani kama chielo bende nyakoromo ke juang wanya dhi nyime mondo mi wanene ni pok mar omenda ni ere kama ochope ka nyalo rang sani e budget ma iko omenda marumo sani nitiere kwan mag omenda mano nego bedi miyo sikunde mopogore opogore kama e kako pogi e iko omenda ni duto sikunde sekondar onego bedi yudo kanyo omenda maromo bilion 60 sikunde primary bilion 12 ka sikunde mag junior secondary school ne kata kod bilion 9 nyakoromo ke juang JSS bende nyaka ing'e ni ochak mana kete tim mano mana higa mokalo kanyo ka gino mano timore noket tim kit somo manyien mano mar CBC kata competency based curriculum mabende nyaka sani nyakoromo ke juang paro nomienjo kacha ka oganda dhi yiero oganda nobiro gi paro mopogore opogore to maya omenda mane nitiere e budget midhi somo odiochieng' makiny bende nitiere pok ma opogore opogore mano bende kwa dhi bedo kata ka warango mano mana juma ma ntiere kane koro kochopo kanyo chieng' tich ang'wen ka koro dhi som budget no ntiere budget ma koro dhi ket bende ma dhi rang kata ni sikunde dhi yudo pok maromo nade mano bende wabiro rango nyakoromo juang mondo mi wakoni ni ginto gidhi e yo moro machalo nade aya koro wadhi nyime karka iwacho kanyo ni sikunde gi bende ka pod pok mar omenda nitiere tam mokwongo nyakoromo juang gi tam mar ariyo onego bed ni sikunde duto oseyudo atamalo 80 atamalo 80 gibiro kama ni mar tam mokwongo mane orumo nonego bed ni sikunde oseyudo atamalo 50 to e tam machielo nonego bed ni sikunde gi oseyudo atamalo maromo 30 magi duto niketo gi giromo atamalo 80 mago duto onego bed ni sani tam mar ariyo ka sani osechako kama onego bed ni atamalo 80 mago omenda gi duto onego bed ni chwal ne sikunde osepogi chenro mag keyo omenda gi ikeo gi e yo machalo nade tam mokwongo atamalo 50 tam mar ariyo atamalo 30 tam mar adek yudo kata atamalo 20 to kwan machielo mineno bathe kanyo bende nyakoromo ke juang magi kwan omenda ma nyathi ka nyathi oket nengono e wiye koro e sikunde sekondar japuonjre ka japuonjre onego bed ni yudo shillings 11,120 mano omenda no mantiere wi japuonjre mane gimomiyo nyakoromo ke juang okinyi makawuono wadarango kendo wanonane ni omenda maromo kamae kokete wi japuonjre to chiwe sikul ma okinyi makawuono wadarango kata ni sikul miluongo kata ni sikul A
kata sikul mokwongo ni man gi jopuonjre maromo kanyo 2,000. Tiende nang'o? Japuonjre ka japuonj kuom jopuonjre 2,000 go onego bed ni yudo omenda maromo 11,120. Ka jogo e tam mar ariyo ma tam wantiere sani onego bed ni giyudo shillings 6,672. E kinde ma wantiere sani wadarangaranga chenro gi duto kaka gintiere achiel kachiel. Nimar sani ka warango pok mag omenda makamagi sikunde onego bed ni giromo nade. Milionde nitiere nyakwara Ramogi Jwang'. Sikunde sekondar sani duto ka warango gi e piny Kenya giromo nade? Giromo kwan maromo 1,250. Mago sikunde mag sekondar kende. Ka wadaketo gi e pim, sikunde sekondar maromo 1,250 onego bed ni yudo omenda maromo nade? Maromo bilion 15 mano nukta 6 mondo mi chenro gi mag somo bende ochope e yo moro makare. To nyaka sani kwan mag gigi duto chopo e yo mane? Mani gimoro bedo kae ka warango kendo wanon ni odiochieng' ma kawuono ni sani bende nyakwara Ramogi Jwang' gigi biro kata nitiere omenda ma itiyo godo e sikul pile ka pile. Mane gimoro madano warango kinyi ma kawuono bende nitiere chenro moro kae ang'e na ng'wayud thuolo mar nene kinde mabiro. To kata kamano mago chenro mantiere wiye ka. Kikoni kanyo ni omenda ma itiyo godo e sikunde dwe achiel kende mano nitiere omenda maromo nade? Kanyo e mantiere omenda moting'o osara, moting'o wechego mag chiemo, moting'o pi, moting'o machielo kanyo mantiere stima kod omenda duto mantiere kar kanyo. Kanyaka sani nitiere chenro mopogore opogore man kanyo kiwacho ni sikul achiel ni nyakwara Ramogi Jwang' mana mondo mi waket ni e pim moro makare. Japuonj maduong' mane skul ochung'ne rango ni kaka omenda gi duto bende itiyo godo e sikul. E sikul makoni ni chiemo kende otiyo kacha gi shillings maromo 2.6 mano e chiemo mag nyithind skul maromo 2,000. Mago kit chiemo mantiere kar kanyo kaachiel koda ka osara michulo jopuonje kaachiel koda ka jotije mamoko. Nitiere jopuonje mapuonjo kacha yor kojolo ka gintiere sikul kacha, jofuetho, jogo matedo, jogo marito sikul, jogo mane gate, wacho weche mag security, jo arita kwe mane sikul kacha ichulo gi omenda maromo nade? Mano osara kende ma sikul ni chulo romo 1,900,000. Kaito bende nyakwara Ramogi Jwang' alerni kacha ni chenro mag pi kod sitima kao kata siling 150 ka pi bil mare biro 400. Tiende nang'o? Sikul ni tiyo gi ma ok tin ne 5,000,000 dwe ka dwe. Te dwe achiel, mano dwe achiel wang'e ni dweche 3 loso tam achiel. E tam achiel kiriwo gi 5,000,000 dwe ka dwe kuom dweche 3 iyudo kata thuolo mara loso omenda duto mabiro kanyo mago 15,000,000. Mane kama gintiere kanyo nyakwara Ramogi Jwang'. Ka gintiere kar kanyo 15,100,000 kod 50. Mane omenda mantiere kar kanyo nyakwara Ramogi Jwang'. E thuolo gi duto mae maduoka e kwano mantie kani. Kwano man kani nyakwara Ramogi Jwang' 11,120. Tiende nang'o ka japuonjre oyude sikul? Ka ntiere jopuonjre maromo 2,000 to giyudo omenda maromo kama. E sikul no giyudo 1,22,000. Mano 1,22,000 kuom jogo maromo 2,000 e sikul. Koro 1,22,000 ni nyakwara Ramogi Jwang'. Ipenjori kacha ni ywak makoro wadalosi odiochieng' ma kawuono. Jopuonj ywak ni omenda ni onge. Kao siling mano 1,15,000 gole 1,22,000. Mago omenda ma sikul oyudo kaluwore gi pok mantiere kama. Kama bende pok ogol kata mata mar ariyo mondo mi ochop kare. Chal mar wach en mane? Mane gima wadalose kawuono ni mar kaluwore kod kwan ma wagoyo gi skul man gi jopuonjre 2,000 ni, sikul moro amora man gi jopuonje 2,000 gi wiye onego bed ni yudo kacha ma ok tin ne jopuonjre 2,000 onego bed ni yudo kacha 22,000,000. Nyakwara Ramogi Jwang', nitiere 7,000,000 e wiye kae ma sikul oyudo mathoth ka irango gi chenro gi magitimo pile ka pile. Omenda mamoko gi itiyoga kodgi e yo machalo nade? Mai twak mango ka nyakwara Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono en kwan ma bende ka wapogo nyaka e sikunde man gi nyithindo 500, sikunde mag sirkal man gi nyithindo 800, 900,
to kata cha giyudo omenda maromo nade, to gitiyo gi omenda marom nade dwe ka dwe, tam ka tam, wuoth koda nyaka giko. Nimar twak ma kamae wadakete ka mondo mi range ane ni omenda ni adieri. Ka jopuonj wacho ni omenda ni tin, otin nang'o? Jopuonj dwaro pesa maromo nade? Mano beni ngoda bedo karango diche ma kawuono to ting gin mage. Mano ka wantiere kodi kanya kora monge jongwa koni ka achiel ni gin tiere yo machalo nade ka wan kodi kae. Chenro en mar mbakoro. Mantiere kae kod welo ma en japuonj ka achiel koda ka jagoro mar Kupete County ma Kisumu. Mano japuonj Zablon Awange ka achiel koda ka jalonye weche mag somo mano Sylvester Odanga. Wada bedo kodgi gi twak achiel ka achiel nyakwara moge jwang ka wantiere kae koda Sylvester Odanga jalonye weche mag somo. Ang'eni sewinjo chenro gi bende achiel ka achiel Sylvester Odanga ka wantiere kodi ka achiel e studio marwa ma Kisumu. Jopuonj ywak, Sikunde ywak ni omenda ni okoromo. Omenda maromo nade manyalo romo Sikunde? Mana kuom ranyisi kwan mana gologo moko bende ang' yurgi kanyo bende ka in studio ma Kisumu. To kono ne ler mar wach nyaka sani en mane? Achako di Sylvester Odanga kata ng'aduo gira Zablon Awange bang'e. Sylvester Odanga kinyalo yuda achiel ka achiel sani ka in Kisumu. Inyalo mana chako nwa kanyo twak okinyi ma kawuono. Ikonwa ni Kisumu kanyo bende uchiewe yo machalo nade. Mano ka wantiere kodi okinyi ma kawuono. Kaluwore gi nonro bende ma isewinjo pok mar omenda Sikunde ma opogore. Nyalo bedo ni gin mage. Achaka kodi achiel ka achiel kae to bende ng'wadhi mana nyime kod japuonja kendo jagoro mar Kupete badi ma Kisumu Zablon Awange. Machiegni. Erokamano ahinya wada Cleophas ka intiere dala ma Nairobi. Kisumu ka wachio maber, ki aneno ka chieng' rieny oko kar kani, koth nonyidho nyoro godhiambo, piny ok liet kendo wan maber. Kendo wach mar twak ma iluongo wae kawuono diche ma kawuono ni, wamorgo kendo dwaher mondo wachangie, wawach kaka wanene. Aneno ka ise wacho kanyo kaka onego beni sirkal pogo pesa ne skunde. Ni tam mokwongo onego beni atamalo 50 dhi ne skul, tamar ariyo atamalo 30 dhi, kaito tamar adek atamalo 20 dhi. Tadiera mar wach en ni ka kinoromo tam mokwongo, skunde nokonwang'o atamalo 50, neginwang'o atamalo 20. Kendo sani kuom pesa manoornegi ma wawuoye kawuono ni eri, kana penjo to negikona ni onyalo bedo ni kata atamalo 20 no kochopo, onyalo bedo atamalo 15. Mangiso ni nitiere pesa manyodong' tam manyokalo manoko mi skul, to kendo sani en onindo. Kendo sani chako migi ka gima no migi full to noko migi. Emomiyo skunde ni matek, to molo jopuonje motelo ne skul ni principals ni matek ahinya nikech sirkal onego beni chiwo pesa kiwango moro, to pesa kiwango monego beni chiwe godo no okochopi, samoro chopo moleo. To kata samoro kang' osechopo, bende kako onego ti kode, bende samoro biro bang' ka pesa osebiro moseti godo. Omiyo wabiro medo go mbaka e weche ma timore go eko, to anyalo koe ni skuli matek ahinya odiochieng' kawuono. Erokamano ahinya owadwa. Agoni erokamano ahinya mano jalonyo weche mag somo kanyo kod Sylvester Odanga kaunti ma Kisumu. Wache yo makare ang' ilerwa kanyo ni bende ka en matin ne atamalo 20 kata ka en atamalo 15 tiyo kod omenda Sikunde. Ochalo ga gima chalo nade mago kerango chenro mopogore Sikunde. Ang'eni bende adhi thuolo mondo mikora los achiel ka achiel kanyo kod wendo mano machielo man Kisumu japuonja Zablon Awange. Japuonja Zablon Awange, in kaka jagoro mar Kupete, duondu osewinja ahinya jakomu mar Kupete e Kenya mzima mano Mboko Milemba bende ne oloso iwacho kanyo ni ywak mar jopuonj nitiere omenda mutiere Sikunde chalni ero okorom kaluwore gi nonro ma bende iwinjo kanyo pok mar omenda mantiere Sikunde. Obiro matin kosikele ka kela dichiel kaka entiere to koro ka Sikunde wach ni ero gol bilion 24. Ang'o miwacho no tin? Erokamano Cleophas, awinji yo maler kabisa. Wan kaka jo union wasebet kwa goyo koko seche duto kase pesa sirkal monego bed ni ore skunde oleo. To okolo no bedo maber ni nyaka wago koko eka jatend migawo masomo wach ni koro wadhi golo pesa. Nikech mae en gima sirkal ong'eyo, en gima ne giwacho ndalo mane gi campaign. Ne ochakre gimiluongo ni free secondary education gi free primary education.
However, gini kingiye malongo ken free primary kata ken free secondary. En gimi longo ni government subsidy. Government or subsidized to janyuol be chulo gimoro. Koro no chakre 2018 to 2018 kanyo ni yudo ka ne chulo nyithindo sirikal ne oro siling 10,000 per student per year. To bang'e ne pesa ni nodhi ondo 12,000. Sani pesa madonjo e skul onego bed ni 22,000. To 22,000 ni kaka no chakre gi nguvu mang'eny. To sani over the last 5 years sirikal kelo pesa di modeko seriously. To higani is even worse. Pesa manogol first term no koromo ne atam 20 kaka wachono. To mar second term nye waneno ka week mar adek wigi adek mokalo jatend migawo Ezekiel Machogu nye wacho ni wadhi golo pesa next week. Kochopo na the other week mar ariyo to wacho ni this week pesa donjo. Kendo last week nye odoko wacho ni by Friday pesa donjo. Seche mawuoyo kodi ni kawuono en tich ariyo pesa mose donjo e account onge. And jotend skunde miluongo ni head teachers gi principal ose wuoyo kodwa wan kaka jotend union ni wawuoye wach ni nikech wacho ni pesa biro to pesa be ok bi miyo jogope biro e skul gi camp e skul giwacho ni Ezekiel Machogu nyose wacho ni pesa biro 2 weeks ago kendo no wacho ni pesa biro Friday poko biro Friday. To kata kamano pesa mineno mo wacho no biro ni en 24 billion this term to none obedine biro 28 billion. Koride doka pesa ni tin en pesa manok not budgeted for accurately nikech koro ko biro matin to be odoko leo. To kaka onego bedni michiwe first term none bedni miatama 50% yani prabich noko chiwe kamano ka kilero cha. Sani wanie second term to second term wachiegni chopo gimiluongo ni half term wadhi bedo godo towards the end of dwe mar auchiel kae. First term gi second term emiyudo ka nitie a lot of activities in school. Third term, the term mar adek en term miluongo ni national exams term. Jograde auchiel dhi timo assessment, jograde saboro dhi timo KCP gi jok sapar gariyo timo KCSE. Koro en terms moro manok to onge activities mang'eny kaka second term. Koro ka second term ka emise kele pesa modeko, ikelo pesa manok, ikelo confusion maduong' e public secondary schools gi public primary schools. To mae is affecting learning kaka wadhi wacho bang'e affect somo nikech gik mang'eny ok nyal dhi mbele. Koro principal through their union kata association gimiluongo ni Kesha gi Kepsha mar jo primary head teachers ni gin mana right ka giwacho ni sirikal njao gi jogope gi a running of the schools to ema is responsible for gik mwaneno mang'eny e second term mwaneno ka nyithindo ng'anyo nikech seche moko chiemo ok ber, ging'anyo nikech seche moko pok gidhi activities, ging'anyo kendo nikech pok opuonjgi nikech BOM teachers moket to supplement jopuonj ma sirikal ondiko ni TSC ka ok pok ochul. Koro yudo ka second term ka ibe ema yudo ka dormitories iwang'o. Koro mae koko ma jo Kesha osebet ka goyo to gisewuoyo kodwa wan jotend union ni wawuoye kodgi gin ka giwuoyo to ibro wacho ni name withheld nikech ka winj ni giwuoyo to kinyi yudo no osebedo transfer principal obedo transferred kata principal obedo sacked ni ne minjao sirikal. To adier to nyaka wachi to wawacho adier ni sirikal no commit itself to golo pes free secondary gi free primary. Pesa no igole modeko to pesa no be igole nus ma ok onyal konyo gima duong' ahinya e skul kai. Japuonj Awange isebedo japuonj sani netelo bende mara jo kupet bade ma Kisumu. Kiwacho ni free primary education, free secondary school education, kachel koda mae bende mar junior secondary school, tiende nang'o? En free nyaka kama chalo nade? To gin gik mage ma ponono Omenda ni koro kor, owacho ni gol billion 20 koda ang'wen motere sikunde mopogore opogore. Odhi bedo kanyo kotimang'o? Ponono ka wantiere kodi achiel kachiel mana sani. Lernwane nikech nyaka sani gima tie ka wang'e mabe chulo bill mar sitima, bill mar pini kanyo, chiemo nitiere kachiel koda ka jotije mamoko mantiere sikul. Omenda ni okavaga gik machalo nade e sikunde? Koro idea moro mani free secondary no en term moro manoti godo mar siasa. Onge gima free e kar kasomo kae. Iwache nang'o kamano to pod entiere kanya pen chike mapacho ka kendo kata kirango weche koduto kaka igolo omenda pod ondike kata ni free primary. En ang'o ma ni free manie kanyo? Waluonge ni government subsidy. En capitation. Koro capitation ni
wawacho ni pesa no be tin ga 22,000 michiwo pa higa ni otin, onego bed ni mede. Nwasego ko kasa union mondo mede. To government subsidy ni janyuol pod golo pesa. Emomiyo wene jonyuol moko nyal golo pesa ni fees. Moko ikonyo gi basari mek CDF, mek county government gi association moko gi Jomo Kenyatta Foundation. To last week but one na neno ka principal oro nyithindo ot nikech dero otuo mek skunde. Ok ginyal afford to nyithindo go kanyo to pesa onge miran go schools. Koro ng'eny nyithindo nyose or ot mondo dhi om pesa nikech sirikal no deko gi government subsidy. To government subsidy ni en korka tuition kai. En subsidize korka tuition, secondary tuition gi primary tuition. To subsidize gik moko miluongo ni workers be ichulo gi sirikal. To workers kayo tingo jok metedo, jobeto, jorit kwe gi jok matiyo duto e school to kondi gi TAC magi iluongo ni support staff kata subordinate staff. To karka pesa no be ema otingo nyaka pesa michulo godo jo BOM ma iluongo ni Board of Management Teachers. Wang'eyo ni nitie shortage mar jopuonj e Kenya mangima e both primary gi secondary. Koro nitie jopuonj mindiko miluongo ni Board of Management. Jopuonj gi konyo nikech gi alleviate gi miluongo ni shortage lessons moko kata subjects moko maonge jopuonj moromo gi konyo. Mar ariyo gi yudo experience ma kochopo seche mindiko jopuonj to giseyudo experience moromo. Mar adek gi konyo sirikal alleviate that shortage. Koro jopuonj gi onego bed ni chulo gi pes miluongo ni government subsidy. Government subsidy seche molewo iyudo ka jopuonj gi pok ochul. I know of cases ma jopuonj pok ochul for 3 months 4 months. Ka jopuonj ni pok ochul, moral mare mar dhi e class cannot be there. Koro iyudo kata ka ot pok ochulo, onge transport modhi go school, onge kako chiem, to pesa michule no be ok en pesa moro malich ahinya. Ng'eny gi ichulo 10,000, moko ichulo 15,000, moko mani laki ahinya nyalo chulo 20,000. Depend on school ma intie. Nitie skunde moko manie gweng' moko machulo kata jopuonj gi 5,000 kata 7,000. Depend on the type of school ma intie. Koro ka jopuonj gi pok ochul, ni iyudo ka ginyalo weyo puonjo gi manyo school moro man gi other means. Skunde opogre. Nitie skunde moko man gi other means mar manyo pesa manyalo find ways mamiyo jopuonj gi pesa kapod rito pesa sirikal. Koro iyudo ka jok madhi hinyre kae e nyithi school. Seche ma gigi te pok otim, nyithi school ema hinyre. Kendo apart from kata pesa ni, nitie moko miluongo ni activity fund ma be sirikal oroga mek tuke. Koro iyudo ka gi pesa ni kama okonyo duong' kabisa to en emodhi olewo. Seche molewo cha, the school cannot run. Kapok watieko wach public schools gi, ng'eye ni nitie skunde moko miluongo ni special national schools. Special national schools oting'o nyithindo moko man gi disability mopogre opogre. Moko gin muofu, moko ok nyal neno, moko gin physically handicapped, moko mental. Jogi be onego bed ni giyudo pesa no gi special education no mondo ong'i kaka ikonyogi go. Seche ma pesa gi ok bi nyaka special schools go, nyithindo thagre nikech jogi dwaro extra assistance. Gidwaro kony moro mopogre gi nyithindo manie public schools. Koro nyithindo public schools mek secondary gi primary thagre, mek special national schools koro ema thagre ma serious. Koro ema omiyo wacho kendo wanuoyo ni sirikal onego bed ka kelo pesa in time mondo wane kaka free gimiluongo ni free primary gi free secondary gi subsidized special national education funds go obedo used a school at the right time. Ka idwaro kelo pesa first term, idwaro kele third term, mano you are taking the joke too far. Ang'o modhi timo third term nikech ng'at ma supplies gik moko e school in first term ok bi supply gigo ka gigo rumo nikech pok ochule. Koro miyo jok moko mane timo supplies ok chul gigi. Kanye wagoyo koko over issues of supplies kata principal ndenyo goyo koko no. Ezekiel Machogu ma en jatend migawo mar somo nyo wacho ni principals go onego dhi ka Kenya National Trading Company, Kenya National Corporation mondo ka oduma gi michele. Idhi ka Kenya National Trading Corporation ka ja supplier morocha be pok ichulo. Koro the end result any some schools apart from oro nyithindo ot mondo dhi om fees mapok aneno ka gidok back, any some schools nyochako measures moko matimo rationing ma chiemo. Iyudo kata ka gimiyo nyithindo chiemo in a 1 meal a day. This is a very sad situation. Kama wasechopo makuru principal are forced to the
rok makoro ging'iyo kaka gi subsidize gik moko mang'eny mek piny mitimo mek joints gi reduce kata gik moko mang'eny mane gitimo manyalo miyo nyithindo tim maber e penj obedo reduced drastically. Iluongo ni tying your belt, tightening your belt. Kata e ot iyudo ka pesa onge to ji tighten their belt. Mae has a net effect on the type of somo ma nyathi yudo. It has a net effect on the results of exams ma ibiro wuok e KCSE. Emi yudo ka koro results seche moko osebet kok tim maber nikech the output was not good because sirikal noleo gi pesa mane obed ni chulo. Ka nitie the greatest fee defaulter e piny mangima in the government of Kenya. Erokamano ahinya japuonj Awange kuom lero e yo makare. Ong'e maber ni thuolo ni bende ka wayudo en mana mara siemo konde magi mantiere minyalo bugi. Yena koro mondo mi ayuda twak bende kuom jalony weche mag somo mantiere studio ma Kisumu kar kanyo ka wantie kanyo koda mano Sylvester Odanga. Sylvester, nitiere chenro mopogore opogore ma sirkal timo. Sirkal temo kar ma ginyalo to sikunde bende nigi rem ma gintiere godo kacha achiel kachiel. Len mana nyakwara Ramogi Juang ni pogruok madonjo kar ka ere kaka inyalo ga tiek gi kinde moko ni mari yudo ka nitiere rem mantiere mar omenda ngaro bende nyalo wacho ni oyo omenda ni kogole gola dichiel moko kele kidam kaka entiere kar kanyo makoro ondeng mana matin e sikunde kaka tamalo 20 tamo kuongo matin ne atamalo 20 e tama wantiere sani gin gik mage maponono nyalo bedo kata ni itimo ochwale dichiel mondo mi onenie dieri sikunde bende oyudo omenda monego gitigo mag yud moko e wiye ka ginyalo dhigo nyime koso time yo machalo nade. Erokamano ahinya owadwa Cleophas. Anyalo wacho ni jonyuol koro nyaka ng'e gima timore. Ok ber ka janyuol dhi mbele ka pod owacho ni sirkal ochulo, sirkal oro pesa, sirkal otimo kama. Janyuol modhi obet ka paro ni sirkal chulo ne fee onego ng'e chakre kawuono ni kaka nyawadwa secretary Awange owacho sirkal e ng'at ma the biggest fee defaulter ma janyuol ka paro ni fee otame chulo to sirkal ema otamo chulo ma janyuol bere. To wach machielo ni janyuol ting'e ni nigi nyathi e sikul. Sirkal onge gi nyathi e sikul kanyo. Nikech gima koro timore sani ni kaka sirkal oro pesa kidam kendo ore matin kendo ore koleo. Gima timore ni yot mondo koro sirkal othu jotelo mag skul gi jonyuol. Nikech janyuol wacho ni pesa no osechul to pok nobiro. To sirkal bende wacho ni no asechulo to ne gichule matin ma gin be ging'eyo ni ok oromo. Koro mani ng'eni chalo gima thuye moro wuok kanyo. Koro jonyuol bende nyaka koro amalo. Of course gima pek ni jonyuol bende ngima tek godo. Ngima tek kabisa gi janyuol. Ma samoro kata mana kaka chiemo e ode kucho bende samoro chande. To nyathini bende koro dwaro ni mondo janyuol ong'e ni ang'eyo ni skul ni matek to nyathina nyaka som. Ka ok atemo matek ma nyathina osomo to chandruok man godo sani ni ok bi rumo. Obiro a kuoma, obiro donjo e ngima nyathina. Tiendo dhi bedo gimiro ni generational curse. To ka timo matek ma chulo ne nyathi fi ka tue nungo na gi tol to dipo ka nyathina otony mowuok kama antiere ni mangima ne obet molo mara. Nikech kata mana activities mag school mane dhi mbele kaka wer kata mana drama moko nosenindo nikech pesa gi onego bed ni aka sirkal to sirkal no kochiwogi. To samoro nyathi moro to wer ne mung'e ni chiemo no chiem godo. Ka mano pesa ni ok obiro moko timo to tieko form 4 koro dhi timo nang'o. Omiyo jonyuol mondo bed gi gimiro ni the true picture ni mae gima timore ni sirkal onego bed ni chulo fees to sirkal chule matin kendo chule moleo kaeto sirkal nigi teko. Makata mana higa mokalo nitiere pesa manyien sirkal onego chule skul ma nyoko chulo kendo higa ni okwaro wang'e mok inyal bande. Ng'amung'e bando sirkal ka en ng'a. Omiyo jonyuol watemuru tek to mage nyithindwa ok nyithi sirkal. An mane kaka dianga wache ni mondo time owadwa Cleophas. Erokamano ahinya. Penyo nitie kar ka bende ma koro kata sani konyo do thuolo mondo mi oganda bende ong'e. Kiwacho ero jonyuol bende mano koro donj kar ka.
jonyuol paro magintiere godo to ero kamano bende kuom lero ni weche mag free primary kata free secondary ni nitie omenda ma pod japuonj kata janyuol bende nyaka chul. Janyuol nyaka chul mondo nyathi obed e sikul kar kacha mondo mi otim gik mopogore opogore. En ang'o minyalo wacho ne janyuol mageno mare oketo weche gi mag somo to ng'e maber ni sirkal singo nitiere kendo neno kata omenda iwacho kata ni omenda maromo bilion 24. Ng'e e budget mano ma ik omenda makoro rumo ni Sylvester omenda maromo shillings bilion 60 nonego bed ni chwale sikunde mopogore opogore nyaka sani ka mano pok ochopo kare. Ere kaka janyuol ma kama nyalo koro ni omenda onge mondo mi chak omed gik moko e sikul? Erokamano ahinya Cleophas kuom janyuol mapenjo kamano. Mokwongo wawacho gima obvious ni seche ma sirkal wacho ni ooro mokwongo onego bed ni ooro bilion 60 to ok oro bilion 60 olo 24. Kuom bilion 24 mooro ni ok ore ne nyathi achiel. In janyuol miwinja ok ore ne nyathini kendi. Nyathini kaka nende omiwa breakdown seche mane wachako nonego bed ni nwang'o 11,000 tam mokwongo. To kuom 11,000 monego bed ni tam mokwongo no awuorie ni sirkal nochulo 4,500 kende. Kendo sani itiere pesa mane nyathini onego yudi ma en 6,000 gi bathe maloro 6,600. Kuom fununu mawinjo pesa ma gioro gibioro gimoro 1,400. Koro iwinjo kanyo. Koro pesa mabiro ne nyathi achiel kachiel mokwongo en ga pesa matin kata kapok oduoke piny. To koro sani kaka sirkal ore matini koro tine zaidi. Ema minya neno ka principal mang'eny wenge gi loko rangi ka gineno ka nyathi ni sikul kendo koromo saa 6 to gikore dhi pango laini mondo gidhi gichiem kendo gidhi e klas mondo dhi opuonjgi to japuonj ma puonjogi mar BOM ondigi skul ka to chulo chando jatelo. Chiemo ma gichamono bech gik moko medore mar atai. Ka ne principal go budget mar higa ni higa mokalo oganda ne gimoro siling 200. Sani iri oganda en 500 600 kucho chonde. To fees to koro ok nyal loki. To pesa ma sirkal onego bed ni oro bende dok chien. Omiyo janyuol kama intiere ng'e ni sikul ni matek. In matek e odi to ingi nyithindo 3 kata 4 kata 6 kende. Ne principal mar nyithindo 1,000 2,000 eto koro ipani en matek machalo nade. Erokamano ahinya Sylvester Odanga ka nitiere kar kanyo weche gi pod medo mana donjo kar ka japuonj Awange akele to kapok akawo dakika 5 modong' iwe ka mondo mi adhi e yueyo e kinde ma wantiere kar kae. Chenro gi biro yore mopogore opogore. Sirkal nitiere kar ka, ting' machielo bende nitiere kar kae. Japuonj, sirkal timo budget mage kata sano gi mabiro dong' mandala achiel tisome chieng' tich ang'wen kanyo. Wadhi ng'eyo jogo ma oyudo pok mamalo mag omenda kata mag budget kinde mabiro mbele ka. E kinde makoro sikunde nitiere kar ka to gineno chal mar wach. En ang'o ma unyalo kono sirkal nikech kinde gi omenda nitiere iwacho ni omenda nitiere sectors mamoko to sector mar somo nyabedo ni ojwang'u koso nukawe yo machalo nade? Erokamano Cleophas. Nitie gimiluongo economics ni time value of money. Time value of money nyiso ni ka onego bed ni miya 1,000 higani tido kele higa manyien 1,000 no ose lose value. Koro sirikal manopango ni higa tam mokwongo onego gol 50% to dwaro gole second term kendo mana nus odo tieke third term is affecting the running of the schools. Secondly, nitie gimoro miluongo kae ni leakages go be onego bed ni sirikal seal. Ndalo moko naneno ka sirikal ng'at moro nitie Ministry of Education migawo masomo noyawo skunde moro kanyo. Kose yawo skunde ni to oro free secondary kanyo. Bang'e nofwenye to jofwamb weche nokete gazet gi nokete TV gi radio. To bang'e notere notere doho. Wachno nodhi lalala kamano. Nyaka kawuono pok wawinjo ni gino. Koro what we want kaka jotend union and there should be stoppages, leakages mawuok kuom sirikal ni kik gibed ni itimo kode mibabi. And there should be timely disbursement of funds. Mano tadwaro miyo ng'ane jatelo mosenindo ngire magoha thumbs up. No winjoga wach kane wawacho ni pesa onego bed in time. No temoga bo chuni the treasury bo pesa. Kendo nobedo gi gimiluongo ni fee structure guidelines ma government nochiwo
ma kaka fees inyalo chul. Sani jopuonj, head teachers gi principals bedo gi shida ariyo. One, there is a 100% transition in secondary school, access to education in primary school. Every child has supposed to get access to education. To nyathika nyathi onyago bed gi transit from primary to secondary. Maya nyiso nyithindo ng'enye secondary kabisa to nyithindo ng'enye primary. Rito nyithindo gi en tich matek. Kiyoro oro pesa mathin ihinyo jopuonj ma jotel primary gi jotend secondary. Nikech nyithindo gi ng'eny to pesa be tin to idwaro ni run the school, inyiew supplies kaka chalks gi and the rest. Koro sirikal onego go back to kagima ne gitimo ga chon. Gibed gi fee guidelines to gibed gi kaka ginyalo oro pesa chon. Otherwise ineno ka skunde sani bang' kane Ezekiel Machogo osekawo skunde sani omedo omenda michule secondary school miluongo ni fees nikech ging'iyo ni sirikal onego bed ni timo gimoro kotimo. Most schools sani ok lu guidelines no. To seche moko gilu guidelines ng'ama dhi hinyre nyathi school nikech seche moro riembe no dhi om fees cha ok no dhi omo fee moro monego bed ni part mochulo cha en extra levy moro moket mar kata lese development moro 10,000 kata PTA fund 15,000 mae sani hinyo nyathi to dhi bit gimiluongo ni 100% transition cha. Warain on the government, warain in the kesha, to warain in everybody mondo hakikisha ni fee guideline cha oluwe, pesa ooro in time, gik matimre otimre school kata kaka activities. Sani kaka wawuoyo ni sani kore ka activities games ni zonal chon sache kama ni games no chopo regional warito mana dhi national to sani kore ka wanie zonal. Sirikal ok or pesa monego bed ni oro make activity to wagi wacho ni activity no sebedo ginene bang' corona no bedo lifted koro nyithindo nyalo tugo activity. Last time kane wadhi drama no dhi nationals Mombasa, jopuonj no sandore, nyithindo no sandre, nyithindo no bedo mana hosted kama iluongo ni Surgeon and Special School e Mtwapa kocha, kama director no neno nyithindo go huruma. Ok wadwa chopo kamoro ma directors of skunde moko ma philanthropic ema koro neno ni sirikal huruma. Wadwaro ni sirikal or pesa ma dwaro ti to gi should budget. Seche ma gi budget no ging'e ni pesa ni en mar school fees, en mar tuition ma first term to mar chulo waka. Ka ng'ama tedo kata ng'ama rito akwe kar kwere school kanyo kwe poko chul for 4 months, ng'ani nigi family, ng'ani nigi nyithinde, obiro rito kwe nadi school kanyo ka jatedo poko chul. Mae ema miyo head teachers moko ne nyiewo oduma mang'eny dichiel. Seche ma oduma ochodre cha to gi store gi marach. Seche ma gi store gi maracha te mwaneno ka aflatoxin biro, ka aflatoxin obiro to koro nego nyithindo ka notimre mukumucha. Nikech this principle ne disparate ni sirikal pokoro pesa to ng'at moro to yie miya oduma ma very cheaply kata bei mayot. Koro kawo gi mang'eny dichiel to kamikano gi seche moko kolos maber. Koro nitie the after effect ma wacho cha mabiro gi wach ma sirikal leo golo pesa in time. Ero kamano japuonj kendo ero kamano ahinya. Wacho ni weche duto motelo kata gi weche maga mukumu gas weche ma otimore kata mago nya bedo mana weche go mailieko rene mago duto bedo kata kotimore kata kamano nono bene ka podhi nyime mondo yangi go mano timore aka uyo masani. Japuonj ka waduogo wadamana mondo milerno in ka chel koda ka Sylvester Odanga ka untiere studio ma Kisumu. Nde gik mathoth ahinya mantiere kar kanyo ma bene ka warango achiel kachiel ang' ukonwa ni nyaka sani medruok e omenda mitiyo godo e sikunde gi medore nang'o, guidelines gi ok lugi nang'o, chenro mag medo fee ere gimomiyo fee nyalo bedo ni medore ameda to oganda oling' aling'a ponono ka un ukedo ne mana jopuonj kende koso jopuonjre gi bende nitie jok moko monego bed ni tetea gi. PTA cha bende nyinge noloki. Sani resruok wuok kanyo kuom jonyuol kachiel koda ka jopuonj ka gin e sikul to pek mar ngima nitie. Iwacho ni nyaka sani omenda mosegolgi sirikal wacho ni ma nyalo bedo ni oromo un gi paro mopogore. Wakaw yweyo masani ka waduogo twak dhi nyime e Ramogi TV. Kik idhi mabor, ma en Ramogi TV, channel mar Mbako Romo.
Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 4 and 6. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kitume mowa kelonu otenore e ndhadhu magi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ani lungani Recho Wino, kidwa winjo wenda mar nyalore, dimana star 8 6 star 4 1 8 hash. Ramogi TV en od jower duto. Nyakora mogi jong waseduogo yueno bende wasemana tieke kar kacha. Sikunde koro ywak, omenda ni tin. Ywak, mabende koro jopuonj madongo nigodo kacha ni omenda mochwale Sikunde. Osebedi kacha kichwale mana kidam. Adieri mar wach en mana nyakora mogi jong okinyi makaona koni kanyo nantiere kod welo. E studio ma Kisumu kod mano bende ma Nairobi. Studio ma Kisumu anigi welo ariyo. Nairobi kan kenda kawuono. Waturi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kacha bende wadani mondo mi wayudane chal mar wach. Ma mana nonro mano achako godo e kinde mokwongo. Sani koro inyalo mana nene kanyo koro achiel kachiel. Bende ni ochalo nade nyaka sani magi omenda mabiro kacha Sikunde nyakwara moge jwang. Omenda gi magi biro kaluwore kod tiyo mag Sikunde. Aya, odano make gi ka. Koro kar ka nyakwara moge jwang ineno ntiere omenda ma itiyo godo e dwe achiel. Kae to kwan omenda ntiere kar kacha. Koro ntiere omenda mitiyo godo chulo osara. Ma sikul moro nyakwara moge jwang mane wayudo mano waluonge kata ni sikul A. Koro sikul ne nigi jopuonjre maromo 2,000. Aya, koro kar kanyo omenda mitiyo go chulo osara 1.9. Chiemo 2.6. Mano dwe ka dwe. Pi bill margi 400,000. Sitima 150. Omenda duto ma skul ni tiyogo romo kacha 500,000. Aya, 50,000 mane wiye kanyo. Wadano make gi kanyo. Kaito watemane none osara, chiemo, pi kod sitima. Magi omenda ma sikul nyalo bedo kacha ka tiyogo. To mana sikul man gi nyithindo 2,000. Aduogiri japuonja Awange. Japuonja Awange nitiere chenro mopogore mantiere kar ka. Mabende wada bedo kane warango. Kwan mineno kar kanyo kata mise winjo kanyo ka somo.
nitiere gimopogore ma sikul ponono tiyo godo manyami omenda ni odhi malo kata omenda ni odog piny ma luwore kaka sikul ka sikul osebedo kanyo katiyo ponono iwinjo kanyo koro $5 million dwe ka dwe e sikul. Tiende nang'o ponono ka inyalo mana nene japuonj Awange? Yes, emomiyo awacho ni sirikal onego bed gi guideline to onego bed tim assessment be. To kata kamano skunde ka skunde opogre. Mano en mana gima iluongo ni school A. School A bedo ka budget ne opogre gi school B gi school C. Skunde gi wan gi categories mopogre. Nitie national school, nitie extracurricular school, extra county school, to nitie county schools, alafu nitie day schools moko ma kidhi tiduogo cha, moko manie gwenka. Skunde gi budget gi opogre. Then commitments magin godo be opogre. Ibedo ka salaries mek jotich ng'eny school ma A to tin school B. Then nitie gik moko miluongo ni londe. Skunde moko be okawo loans. Moko okawo loans onyiewo go mtoka, moko okawo loans onyiewo godo gik mopogre. Magi be are not captured there. So skunde nigi savings. Moko nitie moko manigi savings to nitie moko madero tuote. Kane wan gi meeting gi regional director mar Ministry of Education, no wacho ni sa first term no chune no kwayo mana pesa mar activity fund from skunde oholo. To konyal holo pesa kum skunde mathindo. Nyako hol from either national school kata extra county school. Mondo ka pesa biro mar ministry cha to doko duoko nigi. Koro skunde gi opogre. To wan wawuoyo for general, particularly on the day aspect. Skunde madeka ng'eny gi onge income generating. Remember, ni skunde moko nigi income generating activities. Inyalo bedo skul maduong' oketinu kata aerial moro kanyo mar transformer mar Safaricom, miu kata pesa moro per year. Un kata gi bus kanyo be hayaga out. Un kata gi puodho moro maduong' be upure. Koro magi are the solutions mane wa suggest to skunde ni mondo gimany income generating activities mana kaka universities be sani koro timo. To kata kamano nitie skunde moko mok nyal timo kamano. Skunde matindo mek gwenka are wholly dependent on the government subsidy. Nikech nyathi odhier kabisa. Pesa migolo ma sirikal no ema principal tiyo godo mar running the schools. Kwa kao specific cases kama ikawo no, tibro neno great differences. To koro want to do for generalization. In generalization wawacho ni pesa ma sirikal chiwo is not enough. However, gini depend gi principal kaka onyalo tiyo gi pesa no. Kae emimiyo idwaro financial management. To dwaro ni seche ma sirikal puonjo jogi financial management, gibende gisetimo their due part. Ok ni gioro pesa. Sirikal bedo ka oro pesa ka yath. Ikawe mathin first term, second term mathin, third term igweyo moro to itero ne the following year. Giwe oro pesa kaka yath. But kamano wadwacho ni skunde ka skunde must find ways of saving money. Realizing ni skunde opogre, moko nigi income generating, we should find ways of saving. To be mano is not capturing the full extent of the whole transition. Nyithindo ng'eny skunde kabisa. Erokamano ahinya. Sani nitie chenro mopogore ma bende waluwo achiel kachiel. Sani ang' wayud thuolo mag rango gi kata achiel kachiel. To bende kapok aweyi mondo mi adhi kamachielo ire jalonyo weche mag somo ka ntiere kodi kanyo japuonj Awange, ang'e nang' adhi ir Sylvester Odanga. To kapok watieko kata kama ne walose kar kanyo, e chenro mag pi, chiemo, osara kaachiel koda ka rito chenro mopogore e sikul kacha. Ong'e maber ni winjogi mano kaka ne gintiere kar kanyo, mano moting'o nyaka mag osara, chiemo, pi kod mano bende mar sitima. Nyalo bedo ni ang'o mantiere kar ka kendo mapo nono nyalo bedo ni dio sikunde madwa ni giti kod omenda mathoth ahinya. Kar ka waneno ka chiemo ere ma kawo omenda mamalo, to sikunde moko ang'e ni onge kata e feeding program mar sirkal. Koro oken kata ni en savings. Seche moko savings kitimo ti hinyo ji. Skunde moko timo savings to hinyo ji. Emido ka skunde kaka wacho mokwongo chani skunde opogre. Ido ka skul mokwongo koro ka chiemo ka gidia jopuonj to gidiyo nyithindo. Initially kane sirikal create 30 national schools, 30 national schools manobedo created, 2 per county. Kisumu ka enoket Kisumu Girls. Makoro wan gi 2 schools ka Maseno gi Kisumu Girls. In Siaya enoket Maranda gi Ng'ia. School ka county nidwaro no bed gi at least 2 secondary schools. Kanga nitie Migori kocha gi I think Nolanda Onyamo Nyabohanse. Koro iyudo ka budget manoket ma these new national schools sani ok luwe now. Nikech budget chande nokete king'iyo go the previous national schools ne run nade.
Koro mae noket negi budget, to ka the reality obiro, ka pesa nobiro, negi realize ni ok ginyal tiyo gi that budget. Budget manoting'o ni chamo kata gweno diriyo e week. Mano for a national school. Sani kidhi e national schools manochak manyien go kina Ng'ia, kina Bunyore, Butere, ibro yudo ka wach gweno no is a pipe dream. Seche moko en mana dichiel e dwe. Kiyudo ka chiemb jopuonj, kidhi e skul ibro yudo ka chiemb jopuonj is not worth it. To kibro yudo ka nitie activities moko be ong'adi, field trips gi ong'adi, kuonde moko ma jisimo joint exams gi obedo reduced. Koro mano en cost cutting. To cost cutting ni seche moko is not to the benefit of the student, and because of the resources mantie. Wadwaro nyathi ka dwaro somo to mi thuolo ma somo, pesa kik bed ni nok e school ma nyathi ok nyal somo go, nikech fees to gibro chulo, whether gichulo sani ka gisetieko exam ok gibi migi certificate nyaka git complete the fees. Koro idea maduoko gi otno ngire magowa notamre. Sani Machogu, Ezekiel Machogu yien nyithindo iduoko ot. Iduoko gi ot nang'o? Nikech sirikal bende otamre oro pesa. Koro dero otwo. Koro wan wawacho ni principals should find cost cutting measures. However, these cost cutting measures seche moko kogitime too much to bro hinyo japuonj, to bro hinyo nyithi school. Nikech japuonj bro kawo physics ni to puonjre theory, chemistry bro puonjo theory, ok obi ng'iyo ni koro ka onge chemicals kara wadhi puonj gik monego bed ni puonjo practical gi puonjo mana e class, which is also wrong. Kochopo ka geography obro wacho ni kara wawere uru gi field trip, kar dhi Naivasha wabedu urabeda ni wadhi Kibuye to waseneno market wasetieko, kadhi neno geothermal springs in Naivasha. Koro that cost cutting is very very dangerous. To mae ema kelo ga lweny, bringi miluongo ni conflict between the staff and the principal. Onyalo kelo conflict between the students and the administration, nikech students neno ka tuoni gi gik mang'eny, to nyithindo gi ok ofuo, ging'eyo seche motuoni gi gik mang'eny go. In a national school to konego beni yudo gimonego beni yudo kiyudo. In a county schools kata in a day school to kiyudo gimonego beni yudo puonju maler. Ibro neno BOM teachers ok ondiknu ma kaka dware no ndiknu go. Sirikal be ok or jopuonj moromo. Koro wadwaro ni there must be gimiluongo ni transparency a running of these funds, both from the ministry and in the schools, without compromising somo. PLO Lumumba nowacho ni tunataka masomo bora, sio bora masomo. Koro seche moko seche mineno ka budget tincha, mano gimitimre kanyo gimlo ni bora masomo, bora nyithindo somo. Wan wadwaro masomo bora. Aya, japuonja wange make kanyo koro mogo jowan ka bende kod japuonja mano jalonyo weche mag somo mano Sylvester Odanga. Ntiere chenro mopogore ma sirkal ntiere godo. Penjo maduong' men ni ywak maka mag waneno mana e sikunde mago mag ji giwegi. Waneno mana sikunde go mag ji mago mag piny owacho. Ywak maka mag bende ntiere sikunde mag ji giwegi Sylvester. To gitiyo gi yore mage mag nyalo bedo kata ni gikelo godo omenda. Waloso e kinde ma piny owacho mano mar Kenya Kwanza dibedo kata ka somo budget mare mokwongo. Paro osebedo kanya sirkal ni mar mondo mi okonyegi kata skunde mag sirkal maro moting'o kata mag mbalariany kaka inyalo los kod gi omenda. Owinjo weche go kata mag uso kembe moko mag sirkal kuonde machalo ne kembe mamoko kata mag ji giwegi. Sikunde mag ji giwegi en ang'o ma skunde mag sirkal nyalo somo ka wuok kuomgi e yore mag kelo omenda e sikul ka opogore gi rito mana ma sirkal cha mondo mi odongi. Koso yore mag manyo omenda mamoko e sikunde gi to koro iweyo gaweya. Erokamano ahinya Cleophas. Puonjruok ma skunde mag sirkal nyalo kawo kuom skunde mag ji giwegi tin, nikech skul mar ng'ato owuon obro goyo fees ka kodwaro, kendo janyuol manyalo chulo fees no biro tero nyathine kuno. Kotami tiko ino oyo rangacho yaw, ndara bende ler, maka yo idog pacho. To skunde mag sirkal to noketi ni mondo okony ji te, minyalo wach ni ji ajia, common mwananchi, ene ma ng'ato nyalo wuok gi nyathine kendo tero kucho. Koro skunde mag ji giwegi gin skunde mag jok monyalo, gin skunde ma fuke gi otegno jok mango. To Kenya masani gi ochumi chalo nieri, kata ji mang'eny miparo ni nyalo go, inyalo no ni gibede tero nyithindo e skunde mag ji giwegi otamogi. Tawinjo ka ilieko kanyo nyaka weche mag mbalariany e kuma puonje mbalariany mar Kabianga mantiere Kericho County ka. Kata mane mbalariany kucho bende otamo wang'wa,
nikech kocha bende pesa lewe bende biro matin kaeto inyiso wa ni mondo wamany yore madwa manyo godo pesa wawegi. To nitiere gik ma sirkal onego bed ni keto manyalo konyo japuonj mantie university lecturer manyo funding ma loka e yore mag research kata e yore mopogore opogore. Tinwang'o ni mikakati aina go onge kendo kango osebiro koni tinwang'o ni jok modich gi pesa ni mondo bwas bethene kocha gi koni. Obede yore mag osuru, obede yore mag gik michulo kocha gi koni bende ng'eny. Omiyo sirkal chalo gima ng'iyo kaka nyalo dhi mbele gi somo mane nyawadwa wacho ni bora masomo. Ok ni masomo bora. Ing'iyo ni donge ne gintie kanyo, donge ne gisomo, ang'o mitimo negi, giwuok nang'o. Sylvester, skunde mag sirkal bende kanyalo medo kanyo ka kora tieko. Kamano mana ka ang'i medo kar kanyo ka idhi nyime kod lere. Lera ne nyagoro Ramogi jwang'e, manyiso ni en paro ma in bende nyalo rwako. Ni mondo sikunde mag sirkal gi bende nyalo yudo thuolo mar wuok oko, gidhi gimanye kata omenda moko oko kata kopogore gi rito ma sirkal kelo negi, mondo mi giyude dongruok, mondo mi nok mar omenda e sikul ni kik nen. Biere gi mano to sirkal bende nyalo siro chenro ma kamago kendo. Sirkal onego sir chenro ainago. Kaka skunde mano chak chon nigi lope madongo, matindi chako nigi lope matindo. Skunde man gi lope madongo opur, gipuro oduma, gipidh chiaye. Kuma puonje kocha nitiere skul moro ni Kabianga School. Kabianga School nigi puodho mar chai, nigi dhok, nigi dairy. Ma pesa maginwang'a kuom gik magingodogo ng'eny manyalo konyo gi timo gik magitimo e skul kanyo. Tinwang'o ni samoro e pinje mamoko skul nigi lo maduong' to gima duong' magitimo gi lopno malong'o onge. Omiyo sani koro chopo kama skul nyaka ng'i kata ka entie kama tin, nitiere gik maginyalo timo matindo tindo manyalo kelo negi yor yuto. Der dume inyalo kete sikul to tije ok tek ahinya bende itiyo kode puonjruok e yore mag agriculture to chagno konyo e yore moko matin e iye kar kani to space mokawo kama okawo e skul kanyo tin. Omiyo skunde masani bende nyaka chak ng'iyo weche makamago nikech kama koro wadhiye nieri gik moko ok dhi medo bedo mayot, gidhi mamedo ridore. To seche ma koro gik moko ridore, wan bende nyaka warid pachwa, warid kaka watimo gik moko mondo skunde chak ng'iyo ni eke jok manyalo partner godo, eke gik manyalo timo, ere kaka wanyalo. Mokwongo gimoro maduong' kanyo ni skunde obed gi title deed mar skul. Yandi kane imanyo kama jo Safaricom nyalo kete booster gi e gweng' moro mokadhi wacho, to ne gineno ni mondo ber gikete skul. To ka gikete sikul to Safaricom dhi bedo ni chulo skuno pesa moro e kinde ka kinde mane dhi konyo skuno. To nok nyal timore kamano nikech jogi onge gi title deed mar skul. Omiyo ng'ama winjo obed janyuol obed japuonj, watem guru matek mondo skunde especially mekwa obed gi title deed nikech magi gik mamiyo koro kata mwekezaji ng'at madwa bedo investor madwa timo gimoro skul timo ka en gi chir kong'eyo ni ok otim e puoth ng'ama chielo. Erokamano ahinya ma Sylvester Odanga ma bende jalony weche mag somo kendo japuonj bende e mbalariany mar Kibabi kendo wamedo mana luwo nyaka Ramogi jwang'e kinde montiere kar kae chenro gi gibiro ka e yo mopogore opogore kendo kata sani bende ang'e ni kinde mabiro ang'o gweng'wech mondo adhi nyaka e kar jot mar jatend piny Kenya kacha chakoro idhi yalo kanyo koro idhi yalo Faith Kipyegon iwacho ni bang' wuoyo rekod mano mar piny mangima iwacho kanyo ne chenro ma opogore opogore kacha ng'wego mag Diamond League mano tim kacha wawinjane kaka Johnson Sakaja gavana ma Nairobi loso e kind jotelo mamoko man kanyo. In that field. Thank you very much, Your Excellency, and congratulations. Okay, thank you very much for running anyway, in whatever means. Let me ask my good brother, Ferdinand Omanyala, to come here na pia asemeko kitu. All protocol observed. Good morning. It's an honor to stand in front of you, Mr. President, to just say thank you for this. Actually, I was called around 1 a.m. I wasn't expecting this, but thank you so much for this kind gesture. And thank God I never broke the world record before then, but now at least I'll get something. And congratulations, Faith. I remember we were together in both the meets, and you are really inspiration to everybody around the world, and to me also.
I just have two requests, Mr. President. I train at Kasarani, and the warm-up track is completely worn out. So if we can make that one, as we head to the Olympics, that will be a great pleasure. And sisi kama athletes tunataka kutoka na chai kidogo hapa. Itakuwa mzuri. Thanks so much for this, and I really appreciate it. For me, I promise in 2 months' time we're getting a medal at the World Championships, and it's never happened before for Africa, not just for Kenya, for Africa. So the progression is going on well, and with the support that you've promised, I really appreciate it, and thank you so much. Asante. Thank you, Omanyala. I have something for Omanyala. Where is Oh, very good. Your Excellency, in appreciation of the incredible work that Ferdinand is doing, taking our sprints to another level, we have an appreciation for him from yourself. Yes. So much. Thank you. Very good. Kenya shillings 2 million to Ferdinand in appreciation for ruling Africa in 100 meters. Congratulations, Ferdinand. Okay. Let me now ask our hero, Faith Kipyegon, to come here. I did ask her to make some small remarks. She's done all of us proud, and we are really, really happy this morning to host her. Karibu sana. Sorry. Okay. Your Excellency, sir, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, it's a pleasure. Yeah. You cannot be happy. I'm so excited. I don't know where to start and finish. I'm so emotional to be here. I feel appreciated. I can say like that. To be back home and see this kind of reception is warm my heart. Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Governor of Nairobi, Johnson Sakaja, President of AK, I'm so glad, I'm so happy. I don't know, I always say I don't know how to say, I don't know, yeah. I'm so happy, I'm so happy. Let me start saying thank you very much. I'm so happy and I lack what to say. I was not expecting this, but it's just like a surprise. So let me thank the government of Kenya for the warm welcome back home. Secondly, let me thank my family, my mother, my father, my husband as well, and my daughter. You see, my daughter is very, very happy and excited to be here. Yeah, she was not expecting to see the president. I can say that. Yeah, and I don't know what to say. Let me just say thank you for the warm welcome, and thank you to the Kenyans who really supported me and cheering me wherever I was, in Rome and also in Florence. Yeah, I was with many Kenyans in Paris. I can say walinipea motisha mpaka nikaweka world record. I was not expecting that. I remember I told my coach, nani ataifunja rekodi ya 5,000? 14:06 is not that easy. It's not that easy. But sikuwa najua nitakuwa mwenye nitabreak hiyo rekodi. I'm still surprised. I can say like that. I don't have much to say, but thank you very much. As athletes, let me thank athletes also for accompanying me to here. Naeza lia, yani.
Yeah, asante sana. Asanteni sana kwa kukuja. Asante sana Mr. President kwa kunialika hapa na kunikaribisha nyumbani. Nimefeel appreciated sana sana. And I'm the first one to be invited here as an athlete, so I hope motivate many athletes kujua kuwa kubreak rekodi utakaribishwa nyumbani vizuri sana. So nawaambia tung'ang'ane, to break records, tuchenge jina la country yetu iende mbele na let's run clean. Thank you. Thank you very much. Okay, bring something. Faith, Your Excellency will now make a presentation of 5 million Kenya shillings, the first reward for the world record in 1500 meters in saidia mama kubeba milioni 5. Congratulations, Faith. Thank you so much. Congratulations, my dear. Very good. My information is only 5%. Your Excellency, in appreciation of the second world record, that 5 million shillings in appreciation of the first world record in 1500 meters, in appreciation of the second world record in 5,000 meters, we will present the key to a house at Park Road, which now becomes your residence in Nairobi, Faith. A three-bedroom house, na tutakusindikiza at your convenience to go to take residence of the house, which is ready for you, Your Excellency. Your Excellency, this scheme is in partnership with the Housing Finance Corporation. Let me just say a few things about the house that we are giving to Faith. This is part of our affordable housing program. This house in Park Road, if it was built under the normal program, a three-bedroom house in Park Road would be anywhere between 15 and 20 million. But because we have decided as a government that owning a house should not be the privilege of the rich, it should be a necessity and a right to as many Kenyans as possible. This house has now been reduced to 6 million shillings, and that is what we are paying. And we have a whole write-up about this, Faith. We will make sure that other athletes either buy the houses affordably. If they do well like you, they also get a reward from the government of Kenya. We will be asking them going forward. They can ask for their reward in cash. They can also ask for their reward in kind. And we will facilitate both ways. Congratulations, Faith. Hongera, Faith. Congratulations. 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 Oh, yeah. Wow, thank you. Thank you so much, Mr. President. I'm so happy with the reward. Now I can own a house in Nairobi. I was not expecting today, is the truth. And with the money, I can say now I can buy my father a car. I promised him when I was going to break a world record that I'm going to buy a car for him. So now I can fulfill my promise. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, so asante sana. At least we've made Faith keep her commitment to the father and the mother. So asanteni sana. God bless you. Thank you, Faith, again. Congratulations. Asante sana. This ceremony is concluded. Thank you very much.
nyakora moke juang mano cheno mane kanyo mag dhialo jong'wech winjo kanyo mich ma ochiw Ferdinand Omanyala yudo kanyo $2 million mano omiye kod sirkal ma Kenya mano kotel kanyo kod William Samoei Ruto kachel koda ka Faith Kipyegon mabende koro yudo mich ariyo kanyo kod mich mar omenda maromo $5 million kachel koda ka ot man gi bedroom adek mantiere bu Nairobi karka Park Road mano bende ntiere bu Nairobi karka mano e bocheno ma jatend piny Kenya wacho mag affordable housing poch gi pak ne jong'wech mane oringo kendo nokelo mor ahinya ne jo Kenya kane gintiere ng'we ma Florence pinyno ma Italy kachel koda kane gintiere Rome kod mano bende ma Paris mano machiegni kinde ma wantiere kar kanyo kod mo jong'wa ka wiyo masani dialo jong'wech pod dhi nyime imbere ngaringa gimoro amora minyalo ringo ka intiere gaja ok ing'eyo inyalo yudo gimoro waka wiyo masani odogo bag wiyo machuok makawo sani. Kitume mawakelonu otenore en dhadho maggi ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothe koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6 kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Helen nyakoro ni wacho ni luongo ni ng'a? Meher shopping ber ahinya ka chiemo nitie e shopping no koro wan wadwaro chiemo kara bangli mari nitie kanya nyathina. Mama ing'eyo babli mano kwayago. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. View Sasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viewsasa.com. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyokoromo jongo seduoko ntiere kar kae wacho ni ywe mwaka usani bende watemo mana luwo gik mopogore opogore matimore e sikunde mamoko bende watemo mana luwo ka wadhi nyime kod twak sani mana kaka nakoni nonro mokwongo cha mago mag sikul miluongo ni sikul A kae to bende wang' adhi e sikul B ineno gichalo e yo machalo nade sani pod warang'ane chal mag sikunde go bende ka irango ni nyaka sani adieri chenro gi biro ni e yo makare. Omenda tin e sikunde jopuonjre gi romo 2,000 iwinjo kwan duto mag sikunde wacho mag sekondar pacho kae romo kacha 1,250. Pok ne jopuonjre injo mano mago pok ne japuonjre achiel e tam mokwongo kende 11,000 kaka nakoni kacha 11,120 kachal koda kai pok mar omenda e sikunde sekondar mano bilion 15.6 mane ni kanyo kachal koda ka pok ne sikul e sikul achiel ka opog gi pok marom gi duto sikul ka sikul e piny Kenya kata ka en gi kwan nyithindo maromo 20 kata bed nyithindo adi sikunde maromo 1,250 ka giduto sikul ka sikul de yudo milion maromo 12 kata kamano mago ok nyal nikech sikul moro nigi nyithindo 2,000 moro nigi nyithindo maromo 500 moko bende romo 70 kwan gibiro mopogore opogore nyakora moge jwang' ang'e nang'wa duogo mondo mi wayudi gik mamoko mapod ntiere kar kae ka wadhi nyime iwacho ni sikul ni bende koro kae wanyalo mana koni ni jopuonjre gi wanyayudo kae kwan jopuonjre ma opogore opogore sikul kachal koda ka omenda minyalo migi mano ka otenore kod kwan mag jopuonjre mantiere kar kanyo dwano kanyo ni skul eni mayudo nyithindo 2,000 ni kacha kod omenda maromo kacha milion 22 mano monego bed ni dhi kacha e tam no mokwongo iwinjo nyaka sani omenda ni bende pok ochopo kanyo te man gi nyithindo 15,000 mano 1,500 mano bende ni kanyo kod kwan maromo milion 16 ino ka gidhi nyaka kwan mogik mane wayudo kanyo ma sikul man gi kwan jopuonjre maromo 500 onego bed ni omenda ma giyudo kotimne gi pok mokwongo cha mano kuom nyathi ka nyathi ma wiye kanyo nitiere 11,120 jopuonjre 500 e sikul achiel onego bed ni yudo milion 5.6 mane kwan mantiere kar kanyo kora moge jwang' iwacho ni kwan gi duto ka gichopo to jopuonj nigi kwan maromo nade mane kama gintie kanyo kora moge jwang' omenda ma itiyo godo e sikul ni mana koni e tam mokwongo en siling 1,000 mano milion 15,150 omenda mabalang' e tam mokwongo ni romo kacha siling 7,000 ma bende kanyo bende makelo wa e chenro moro machielo ma bende wanyabedo kanyo ka wapenjre penjo mathoth ahinya ka ntiere kar ka ni japuonja Sylvester Odanga ka ntiere kar kanyo e kaunti ma Kisumu penjo mantiere kar kae ni ero koro ponono ka ochwal omenda gi duto e sikul ang'ene ne walero chenro mopogore opogore ma sikunde bende osebedo kata katimo tinyalo mana lero nwa kapok adhir japuonja Awange bende mondo chiw pache ka ntiere omenda mabalang' maromo milion 7 kapono ni pesa ni nochiwe te ne sikul ni to omenda moko dong' e wiye kacha bende ntiere thuolo ni sirkal nyalo miyo sikul omenda mathoth moloyo ma utiyo godo tam ka tam ma moro bende dong' e wiye kanyo tikide kodong' mana ka wantie Kenya ka oganda chomo kanye kata jopuonje e kinde go omenda modong' ni koro odhi ga kanye kapono nyalo ga dong'. Erokamano ahinya mokwongo kaka yore matin no madong' koro tin aparo japuonj Awange noseleronwa ni obiro matin koro madong' miluongo ni savings dong' matin to ndalo mane giyore maber to skunde ne nyalo tiyo gi rieknigi ma saving bedi mae momiyo nino ka nitiere skunde moko mane nyalo ng'iewo kata skul bus maonge arambe mogo kata manipo ka ot mar igero e skul kanyo classroom igero laboratory igero tarambe mosgo e sikul kanyo onge mago ne wuok e saving mag skul omiyo seche ma pesa odong' e saving mar skul nitiere kaka itiyo kode ok en pesa ma jopuonj bet e mesa to pogore ni makoro wachamuru makoro wayakuru kama en pesa mitiyo godo e yore mag gero sikul inyalo ng'iew kode bas moro inyatim kode gimoro
To sani kaka koro wani tek ahinya mondo skul maonge gi yuto moko matenge kaka ne wawacho kande mondo bed gi saving aina mora mora. Omiyo in janyuol kama intiere miwinjo wach skul, ng'iane ipimo ne skunduno. Ka en skul man gi puodho maduong' mar ngano, en gi puodho maduong' mar chai, opidho dhok 30 mag dume makelo chak, to skul bas be ineno ka dakika matin timo gik moko kocha gi koni. Dipo nono ka skundu obedo gi saving moro ka higa orumo. To ka en skunde kaka neno ka ging'eny e piny luowa kar kani kata skunde ma ji mang'eny tere nyithindo mag day school gieki, minuang'o ka en kaka ni donjo sikul no to skul en ena kanyero, chiemo wang' no kela to gimoro mipuro skul ka onge, dhok mopidho skul ka onge. Sani koro mondo saving obed tin, kendo kaka nende japuonj Awange owacho mokwongo ni suppliers, jok makelo gik moko e skul dwaro pesgi. Akoni adier mar wach ni skunde nigi gope mag ji, makata an mineno samoro loso ko dukani, nitie skul achiel 2 3 moko manyalo bedo gi gopa nikech pok ginwang'o pesa mag degi chula. Tan bende atwe nim kendo atero mos nikech ang'eyo ni skunde nigi gope. Koro onge ka skul nyalo bedo ni en gi balance madong' ka higa orumo to gope to notame chulo. Odhi mana bedo gi balance kata saving ka nosechulo gope ma en godo te. Omiyo sani, yes, ndalo machon skul ne nyalo bedo gi saving, to sani to koro tek mondo skul obed gi saving e yo moro amora. To kapo nodong' to en emitimo godo gik mang'eny moneno itimo e skul ka ok otim arambe kande. Erokamano ahinya japuonja. Mano japuonj bende ma jalony weche mag somo, Sylvester Odanga. Iwacho ni kindegi bende kadhi achiel kachiel japuonja ma bende jagoro mar Kupet bade ma Kisumu, mano Zablon Awange. Nitiere gik mathoth mantiere kaka wanyalo mana rango ni kindegi ting' mane ma jonyuol ntiere godo kachiel koda ka jogo mantiere gweng'. Japuonja Awange, iwacho ka ni ntiere chenro mopogore opogore, gole pachi bende koteno gino ma Sylvester Odanga bende osewacho. Oganda moko nyalo wuok oko mondo mi omany omenda mondo okony sikul mane kinde ma gigi timore. Bende waneno gi ting' mar PTA cha bende po nitie, jonyuol, jogweng', mondo mi sikul kik bede gimoro miwacho ni oonge kod omenda e kinde ma sikul onego bed ni dhi nyime. Erokamano Cleophas. Japuonj Odanga olere maber ni skunde opogore kendo skunde nyalo yudo yor ma imanyo godo pesa. Wang'eyo skunde moko kaka boarding schools ma gin gi mikate ni ok ginyiewo oko. Mikate giloso mana bakery e skul kanyo. To ka giseloso mikate ba gimiyo nyithindo chamo modong' giuso ni jogweng'. Mano giyudo godo extra money, income. Moko bende oyawo posho mills. Koro kar kawo oduma ni dhi rego oko to girego iye kanyo. Mago e savings mawuok ma onego bed ni gikawo pesa gidhi rego godo oduma oko to girego within internally. Mago e savings. Mar adek, nitie jomoko bende mok ti gi stima kende. Giyawo gimiluongo ni generators, ginyiewo generators. Aneno skul moro ka Kisumu nyiewo generator mar abet. Mano konyo gi supplement seche ma stima onge to ginene. Then nitie gimiluongo ni biogas. Biogas en irese choche moko mek pit latrines ka. Ikawo energy margi ka titiyo godo mar loso gas mondo emoted godo jikon kacha. Magi iluongo ni innovativeness in the 21st century e skunde mag Kenya. To innovativeness gitimre ga mana e skunde madongo dongo. To skunde madongo dongo gibe meseche ma iyudo ka sirikal ka konyo. Iyudo ka seche moko sirikal nodhi Nyambaria omiyo gi 20 million ma infrastructure. To skul ma day school cha to omi mana 1 million. Seche moko that disparity affect giga. Koro skunde madongo gi nyalo ga timo gik moko ma gibedo gi savings. To ka gisebedo gi savings, vote heads gi, nitie vote heads e school. And these vote heads, nitie gimiluongo ni cross borrowing. Inyalo ga borrow from one levy or from one fund to facilitate another fund. Magi be seche moko magi konyo ga godo kata regional kata ministry. Seche ma ministry omoko e gik moko ka games kasa ni gimoko ni. Gikawo pesa giholo gi to ibro dwok gi. So savings is a good culture monego wabed godo e schools. To principal be hakikisha ni gitimo savings ka gisetimo kila kitu e school. To kanyo ema wadwaro ni wabed gi gimiluongo ni integrity. Nitie kuonde moko isolated cases minjo ka principal oyako pe school. Mago gin isolated cases ma TSC has mechanism ma deal godo. Kata BOM moro maro nyalo winjore gi principal to yako pe school.
wadwaro ni wasil loopholes gi. Cross borrowing should be allowed seche ma omenda koni oleo to moro ni itiyo godo. Koro savings go kikwana na gin savings kanyo ni koro pesa onego bed ni bedo reduced. Wa realize ni nitie gik mang'eny mitimo e school. For instance, kata motivation. Inyalo kawo jopuonj titero oko. Mae seche moko kochuno ni parents ema nyaka chul pesa ni. Inyalo ng'i ka pesa moro ni odong' e account to kauru jopuonj odhi oba oko oluong resource person. Resource person ni kawuoyo gi jopuonj to timo konyo gimiluongo ni team building. This is a corporate idea. Otimre e companies. Okonyal koso e secondary school. Okni seche motimre e secondary school to nikolo jopuonj wa chamo pesa wa Naivasha kata Mombasa. Dware ni waluong resource people owuog jopuonj otim nigi team building kendo bang'e be owuog nyithindo. Kae be kande ma levy go nyalo wuok, inyalo tigi pesa gi mondo ka gisewuoyo gi nyithindo yudo fresh ideas. Koro wach ma school is an institution mok nyal concentrate on one idea. Waneno sani ka faith kanyo osemi pesa mang'eny gi ker. Mae nyiso ni wadwaro develop an all round student e school. Nyathi ma somo to nyathi be manyalo develop talent ne. Mae nyalore mana ka pesa mabiro e school gotigo maber to nyathi nyalo develop talent ni obede school ma day school kata obede national school. Kikwa hiny nyathi ma nyathi ok nyal develop. To mae timre mana gi financial management and watime kaka watime Tanganyika. In Tanzania nitie gimiluongo ni government subsidy no. To pesa no tiyo maber tik obiro on time. Waket measures ma pesa ma serikali nyalo biro on time. Tipenjo gimoro kanyo Cleophas wach PA. PA no sani gisedok gichako choko levy. Wa regulate levy ni mar PA ni. Wa hakikisha ni pesa mar PA ni otiyo maler. Kuonde moko aneno ka pes PA emotiyo gi konyo manyiewo buses. Emokonyo kata gere building moro. To kuonde moko be ok wanyal wacho ni otiyo atiya maber. Kuonde moko be iyake. Nikech koko bedo regulated to nyalo bed ni yake. Koro sani with this new dispensation PA waneno ka walk from 10,000 to 20,000. So no goal again, it was an external levy. But we need all sectors management mar education kata wach somo e Kenya kae. Okwanyal wacho ni sector ni okdwa. PA is essential, BOM is essential, jopuonj are essential, parents, support staff. To parents be wang'e ni ng'eny gi oa kuonde modhier kik wamed hinyogi gi pesni gi levy ma extra nikech sirikal sani ok winj wach mar extra levies go. Erokamano ya japuonja Awange. Adana ka wote mag joneno mantiere kar kae kae to bende anga duogo mondo mi wadhi nyime ko twak kawan kachiel nyakwara moge jwang wayuda ni ote mago maga Facebook kod mago modonjo kanyo SMS. Janeno moro wacho kamayo ndike kanyo kizungu mang'eny wacho kanyo Ramogi TV sirikal mar Kenya Kwanza ni has decided to interfere with all structures e Sikunde mago mag telo mago kochako kanyo sikunde go mag primary secondary kachiel kod mago bede mag tat somo. Kawacho kanyo ni nok mar omenda moseneno e kinde ma wantiere sani mantiere sikunde mopogore opogore biro kaluwore kod policies maricho mabende koro okel kod sirkal. Owacho kanyo ni gigo minyalo tim mondo mi oresi en complete overhaul kata mondo mi onon system giduto mag somo mago ka ochako ni sama koro bende uchumi timo marach. Owacho ni koro sani bende gitingo ting makamano gikadho ne jonyuol. Very sad. Erokamano ya janeno mabende orote mare kanyo SMS menari adeka uchielo nono. Ogwelo wacho ni apenjo ni pesa mano mar JSS 15,000 Kenya shillings. Wacho ni over TJ mag pesa. Wacho ni and over. Wacho ni TJ mag pesa onego tim. Wacho ni angoka pok teachers podwaro pesa activities kod pesa penj. Japuonj Sylvester Odanga ngiru tulo maduoko mano kimiwa wach mari mogik bende wach mana eno gwel ka eno yugi. So penjo kanyo ni pesa activities ma jopuonj madongo dwaro gi to gin mage to pesa mara capitation mar JSS cha to koro bende ka wacho ni ka bende osechopi kata osechwale sikul sikunde mopogore opogore migawo mar somo no wacho mano ang'imiwa mano bende ka ilose wach mari mogik ka wantiere kaya kod Abraham Ojwang Cleophas Mosna japuonj mara Makasagam Secondary Sylvester Odanga ayo en oro mote ka japuonj mar biology amor kode Abraham Ojwang ote ochopo ni japuonj ka nie county ma Kisumu kwat jagena wacho ni ayie ni pesa nitiere e sikul nyithindo alot nego wacho ni riembo kaliech academic kapuoyo kwach jagena. Erokamano nyakuom ote mari mantie karaka nyakwara moge jwang yena mona dhi e county ma Kisumu ayudo wach mogik kowuok kanyo kuom japuonja
Sylvester Odanga, duoka penjo mantiere kar kanyo timedi gi wach mogik. Ere kaka inyalo res sekta mar somo e kinde ma wantiere sani ka oganda bende penjo ni nok mar omenda nitiere to koro kama nitiere kar kanyo bende onok adier to bende jopuonj nyalo tiyo kod magin go matin no e yo machalo nade gi wach mari mogik ka watieko machiegni. Ero kamano ahinya. Gima timore sani paro na wer moro manwa wero kapod watindo. Manwa wero ni twe mano kande nungo ni. Ndalo ni en ndalo mar tweyo kande nungo. Nikech gini ridore adier kaka ng'ama nooro wacho SMS mokwongo nendo wacho. Owacho ni sirkal masani oro pesa matin. Koro pek kata ting' mar somo dok ne janyuol kendo. En gima lit, en gima rach, en gima ok ber to chunowa. Gima jang'wa time malich onge. Kuom japenjo manendo penjo ni ere kaka jopuonj motelo ne skul mag JSS kwayo pesa mar activity. Ni neno seche manene ichiwo kaka pesa ni chalo. JSS, Junior Secondary School, onego nwang' bilion 15. To ma or ne skul en bilion 3. Seche ma oe 15 obiri 3. Tieni nitiere gik moko manonego beni timo ma koro ok nyal timore. To kok onyal timore to onego beni time to ting' koro nyaka dogne janyuol. Omiyo mane kaka dianga awach makanyo. Janyuol machielo owacho ni alot obembo nyithinde sikul riembo kaliech puonjo kapuoyo. Ochuno nikech ok inya keto nyathi sikul no chamo ring'o to chamo gweno. Pesa mang'iewo ring'o gi gweno ni akanye. To kinya keto ni ene skul no somo kendo ang'imiye chiemo saa 6 to poko chulo fee sirkal be okoro pesa mora mora. Ang' no chama ng'o. Japuonj mapuonje ang' no chul gang'o. Omiyo janyuol bende wabede jok ma understanding. Atimo erokamano ahinya ne nyathi mana puonjo machon ma omosa yamo. Erokamano ahinya kuom mosa. Koro wachna mogik. Wan kaka joluo wamakuru skundewa motegno. Kik wan jwang' sikundewa kaeto wabed jok mager gi jok mapuonjo skundewa go machalo ka head teacher kata principal. Wamak kod yosiep to wariw paro kanyakla. Nikech seche ma ji oriwore mang'eny paro kendo ideas bende bedo mathoth. To wang'e ni ere kaka wanyalo konyo skundwa ni. Wan kaka jonyuol e skul ka wang'eyo jonyuol manyalo gi mok nyal ahinya to gibet manyalo e diere. Ere kaka wanyalo jolore mondo wating're kanyakla wadhi mbele. Kik jomoko lwar e bath yo to ji ochokre kanyakla kendo wakony skundewa mondo odhi mbele. Kik wadong' chien to jok moko nyagore gi skunde gichoro mbele. Erokamano mane wachna mogik. Erokamano ahinya japuonj bende kuom paro maliw ma bende isesomonwa kanyaro chak chenro nyaka sani. Wachopo e kinde ma ogik. Wacho ni kinde montiere kar ka watieko twak okinyi ma kaono kantiere kanyo kod japuonj Zablon Awange jagoro mar Kupet e kaunti ma Kisumu. Japuonj dakika omeda mana achiel ka kanyalo paro kinde mani kona kacha ni geography paper 2 ero koro chopo. Iwacho ni time is up mondo a collect otas. Koro imbe sani akora ni japuonj dakika achiel modong' kar kani tikone maber. Tikone maber mondo koro ka itieko to koro itieka mondo mi wadhi e chenro ma dakika achiel omedo kar kanyo japuonj. Erokamano Cleophas, amor kuom nafas mimiyani. To adwaro wacho kaka ja osiepna Odanga wacho ni telo kata dongruok mar somo e Luo Nyanza biro gi kaka watiyo gi pesa mobiro ni e skunde gi. Kik wabedi ni wabro mabet kwa ywaka. Wan kaka jo union wabiro gedo gi sirikal mondo gimonego bed ni biro e skul obed e skul. To principal gi head teachers ong'e ni gitiyo gi pesa no mondo giger godo somo nikech somo no emodong' ni wan jo Luo Nyanza. To kijo gweng' be wang'i kaka wanyalo konyo skunde wago. Kik wajwangi kaka wach ni wanyalo jwangi. Jo siasa wabe wang'i kaka wanyalo konyo. Kuonde moko kaneno Rift Valley gi Central. Ja siasa nyalo biro ni kik uthagru gi wach ma bas. Asenyiewo bas. Moro nyalo biro ni okay asegero no building ni. Taneno kata jalup od ker miluongo ni Rachel Ruto osiko ng'enya Butere Girls kama nosome. Wakwayo jo siasa wagi kata jotend wagi ubelu somo kamoro manye skul mani some doge ing'i kaka inyalo konyo nikech somo no ema no konyo wa joluo
to mosebet ka konyowa to sani libemli moko osekalowa kik wabedi ni wang'iyo wach pesa kende to pesa kosekel gi sirikal wan union wasekedo to kende iyudo koti kode marach tiuru gi pesa mabiro e skul gi matin Nyasaye nopenjo chiemo ni Musa nopenjo ang'o momiyi kanyo gimomiyi talent momiyi pesa momiyi mapenini tii kode maber kik ipenj pesa mang'eny madongo to matin ni tiyo godo marach erokamano agoni erokamano japuonj Zablon Awange kuom thuolo matwa kod okinyi ma kawuono bende kawantiere kachiel ne watwa kanyo ka warango sikunde makoro bende ywak ni omenda tin omenda ka tin tiende nang'o wantiere kar ka watemo luwe en jopuonj bende koro ywak ni pek nitiere to ponono ka omenda omigi mathoth ma bende kata ka giywak ogol dichiel to inyalo resgi e yo machalo nade nakelo ni chenro kinyi ma kawuono kantiere kae kod wenda e studio ma Kisumu kantiere kod gi achiel kachiel japuonj Sylvester Odanga kachiel kod ka japuonj Zablon Awange agonu erokamano ahinya uketo chenro makono biro yo makare wagonu erokamano kendo ubed kod odiochieng' makare nyakwara magi jwang' in bende ka intiere kar kanyo ioro ote magi ineno chenro ade no chak nyaka sani erokamano poch gi pak ni marwa chope giko elo jogo duto mano kelo chenro ma kawuono biro no yo makare poch gi pak un bende mutimo tich makare mano moting'o jogo man kacha ATX director kachiel jo mak duol jo kamera jo graphics mabende no gik muneno kanyo ma kwan mopogore opogore sikul A sikul B gigo duto chopo no yo makare erokamano ahinya kuom keto chenro biro yo makare ne lonya wadwa Sharon Ong'ao wagoni erokamano bende kuom keto chenro ni yo makare gigi duto ok chop ni e mbui kacha nono nitie jogo mane digital desk erokamano ahinya beti kachiel kod Kasoza ultimo tich makare Nyasaye mondo ritu nyinga Cleophas Olonja Kisumu kanya kwar ma okeu nyaka sango alore gi kanyo kiny waromo atingi matimo kawuono e yo mopogore gi jo mopogore oriti masani